Mano miyo rak mar gero kambi mar rech ma Sori moger kod omenda maromo Sh140 million oloro dhoudi mag kambino kendo jolupo ok nyal dhi nyime kod loso baraf ma gitiyo godo e kano rech. Maeri timore kaluwore kod rem mar piny owacho mamalo ma chulo gowi maromo Sh14 million. Jolupo mag rech e gwenge mag Nyatike, Maende nosebedo ka yudo baraf e kambino kotelnegi kod jakom mar dho wath ma Luanda Julius Onyango oyango ni kambini sani olor dhoudige kendo chenro mar loso baraf duto chung'. Jolupogo wacho ni sani gintiere kod pek e yudo baraf ma gitiyo godo e kano rech kendo gidwaro mondo piny owacho mamalo tiek midhiero ma kamano. Ne wawinjo ni nitiere ng'ikni moko matin to county notem matek gi national government mokelo yot oyawe to bang'e sama noyawe no tiyo matin gimoro 1-2 week kama man wachako yudo ice kendo nokonyo maber kabisa nikech weche mag rech koro ne dhi makare, kata rech ogo modeko kata bei pod rach to wanyalo store rech mondo mi wayud nengo maber. To kapok otiyo ochako winjo ni nitie default ma koro nyaka gi sani pod nyok odhi mbele, to wagombo ni mondo mi odhi mbele nikech wan gi sida mar kaka ice mondo mi wayudi.